Atieko gi miriambo moro ne ol kalau ne jem kariko represent. Kora de marare. Magistrate manoneg makadara. Non-negi police, yes. Mani court. Non-negi giguns kata tax. Number 3. Tarika Bereyo. Dwemara Bereyo. 2021. Gangsters no dojo. State House. Haiti, Port-au-Prince. Onego president. Bang mane mane hell broke loose. Haiti mi winjo. Wawa tiye kibwana. Haiti mi winjo bela okodo bedo Haiti Kenya waka please Kenya waka ngamuse nego president mumi example mara Haiti wacho example mara Haiti no chalgi example manote more Rwanda okay kano nega biere mana iwinjo omiyo joma doomsayers kukeo kama mediapo gi doomsay kia Kenya wati kia wae ure mano awacho ni let us maintain law and order. Let the police be strong. Okay. Was support ge one bende wabed jo maolando kwe leaders of our responsibility land kwe. Okay. Jodolo bende jo kanisa bende obed neutral. Giwe bedo kone god jibro gore kabro kenge. Please. Jotelo nyaka kaw responsibility jodolo nyaka